Ramogi Tv oyawre kendo machiegni mantiere ka waseneno pok mopogore kendo koro sani wadagoyo mbaka kodi. Ma koro en mbaka oromo. Mbaka ne wagoyo sani kuom dakika maromo 15 kamae to watieka tieka kendo koro wantiere mana kama chiegni nyinga Cleophas Oloch kaka loni gigi duto mosebedo katimore mokwongo waringe kaunti ma Kisumu gimane mantiere kacha matimore. Ramogi Tv ma en midhusi mar corona kendo chanjo mare nitiere. Romo timore odiochieng' ma kawuono kochako sani sadek e kaunti ma Kisumu. Jofwambo ni kata ka girango ni romo ma kamano idhi time e yo machalo nade. Gima girito neno bang' romo ma kama en ni itiyo kod gigo duto moketi magayo medruok kata landruok mar midhusi mar corona ka ji tiyo kod chanjo makare, chanjo no ma opodhi. Ikruok kendo irido chenro mopogore opogore mag rango ni midhusi mar corona ni ok olandore. Jofwambo ma Kisumu luoye kendo koyudo chenro makare wach mathoth ma otenore koda midhusi ni mar corona kachiel koda chanjo ni wabiro yudo thuolo matwa kodgi achiel kachiel mane Ramogi TV. Koro mana achiel kuom weche maluwe kaunti ma Kisumu kaka machielo warango ma en Dhowath Masori. Dhowath Masori odiochieng' ma kawuono igeno kanyo ni idhi rang kendo idhi puonj, idhi tieg jolupo e yore mag lupo, mako rech kachiel koda uso rech. Chenro ma kamago jofwambo waluwo Juma ni e kaunti ma Migori kendo dhi chopo e romo ma kamano kama gichopo kacha kendo giyudo thuolo matwa kodwa achiel kachiel mana ka wan kodgi kanyo ka wantiere kod Juma odhi bedo kacha koluonwa wach ma kamano. Mano duolno mawacho ni iluongo kanyo ni Kenya Market Authority. Girango ni chiro mar rech ni itime yo machalo nade. Titiego jopur, jolupo kotenore kod weche duto mag lupo kachiel koda uso ka giyudo yuto e yo moro makare. Waluwo wachno kama wayude wadhi kelonigi e yo makare. Kama chielo wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa, Ramogi Tv. Jotije mawuok e piny Kenya osebedo ka wuok ka moko ok ong'e ni dhi kanye. Mago bende gik moko ma odiochieng' ma kawuono romo dhi bedo katimore Mama Ngina Waterfront mantiere e kaunti ma Mombasa. Kendo romo ma kamano jafwambo marwa Georgia oko kanie kaunti ma Mombasa luonwa wachno e yo makare ni mar jotije gi iromo go kacha. Kendo koro jotelo mag jotije mopogore opogore dhi chopo e romo machalo kama. En romo moting'o Ramogi Tv Haki Africa. Kama chielo bende oting'o assembly no mag luongo kanyo ni Kenya Youth Assembly Foundation ma bende dhi chopo e romo ma kamano mondo rang ni jo Kenya mawuok kadhi pinje maoko ta ahinya pinyno ma Saudi Arabia bende ratiro margi iluwe yo moro makare. Mago bende watemo luwo ni romo ma kamano ka chako sadek gi nus sani George Aoko nitiere romo ma kamano. Ang'o yudo thuolo matwa kode kendo ang'o miwa mathoth ni romo ma kamano geno chope ang'o ka supkem bende mago mag jotelo mag kanise mopogore opogore dhi bedo kacha kendo ka gintiere kanyo ka girango ni gik mage ma itimo. Jotelo mag dini no mar Salam bende ko yuore romo ma kamano idhi rangi ni idhi timgi e yo machalo nade. Jotije mawuok e piny Kenya ka dhi tiyo e pinje maoko ratichgi bende irito. Ang' waluoni wach ma kamano kendo ang' wayudo ni e yo moro makare. Ma kaunti ma Siaya Ramogi Tv ijadak e kaunti ma Siaya ida chok pachi. Chenro mag choko pach jopiny ahinya jodak e kaunti ma Siaya dhi nyime dhi chako odiochieng' ma kawuono. En ang'o miyo ochako kawuono? Ochako kawuono ni mar gisechako chenro mag loso budget mar kaunti ma Siaya. Kendo mano kiwacho ni iko omenda mabiro gik mage monego bed ni loso. Choko pach jopiny chenro no chako kawuono ka intiere kacha. In gimoro bilano timni omenda otere sekta machalo nade kaunti ma Siaya. Ka thuolo ma kawuono kiyudo kama girome mondo ang' ichop kacha kendo mondo mi iyud ng'eyo ni gik ma kamagi dhi yudo e yo machalo nade. Mago otenore kod tiego jogo mane kaunti mopogore opogore ta ahinya kaunti no ma Siaya kama odiochieng' ma kawuono ichoko paro kotenore kod budget ma idhi lose kaunti no ma Siaya iko omenda mabiro. Kama chielo mano kineno mano Moses Lilan ma e commissioner ma e kaunti ma Homa Bay kendo odiochieng' ma kawuono odhi bago nyasi moro, nyasi ma idhi yuore kod jafwambo wa Homa Bay mano Alia Beach kochope nyasi machalo kamano. Tend arita kwe kaunti Homa Bay dhi chope bura ma kamano. Kotele kod Moses Lilan gidhi sidho mano jatelo ma ochung' ne chife duto mantiere kaunti ma Homa Bay. Iluonge kanyo ni Joshua Ochogo. Mano nyasi ni dhi tim e bomano ma Homa Bay kendo odiochieng' ma kawuono ka isidhe kaka principal chief kata jatend chife duto mantiere kaunti ma Homa Bay en mar neno ni ochwal arita kwe adieri e yo moro makare. Alia Beach luwo chenro ma kama ang' wayude mane chenro mar mbako romo kachiel kod weche manyien mag migago ka gikacha ng'ichwelo kod mano bende mar oimore. Pod wantiere karka mano kineno en transformer Ramogi Tv. Transformer ma kamae koro kelo ng'anyo mamuole kaunti ma Kisumu.
Transformer ma kama osemiyo stima olal e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Kisumu tainya e kar dakno ma Nyalenda duche ma kawuono gibago mano ng'anyo moro mamuol, to ka ichane duche ma kawuono ne gimedo mana seyo piny owacho kaachiel koda sirkal mar kaunti mondo mi ochwalnegi arita kweyo moro makare. E kinde ma stima olal, jonjore nyalo yudo thuolo mar timo monj makoch kata jokuoge nyalo chako chenro mag mako ji e konde mopogore opogore. Ng'anyo ma kamano ang' waluoni mondo wawinjgi ni gin ywak mage ma pod gimedo chwalo ne sirkal mar kaunti kaachiel kamano bende mar wanyawacho ni mar piny Kenya duto mondo rang ni arita kwe adieri ochopo e yo moro makare. Kamachielo nyakwara Ramogi Jwang' nitiere ringre mano kawarango e kaunti ma Homa Bay, mano kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya wantiere gi jofwambowa mantiere gwenge ma kamago. To e kaunti no gima timore aluora kanyo e chenro mar mbakoro kawuono, wach ma wayudo nitiere ringre mar jal moro madichuo ma okwany ringre mano machiegni kanyo mantiere e classroom mano Rapogi primary mano mantiere gwenge mabondo sub county. Ka wacho kata ni okawo ngimane en owuon, kendo ka wacho ni joma wacho no dere e class mantiere e sikul no milongo ni Rapogi ike nitiere diere, kendo wach ma kamano jafwambo mantiere Siaya Joja Molo medo luona gi kaachiel koda jogo duto mantiere kaunti ma Siaya machokonwa weche manyien ka wayude ang' waduog warangi ni wach mar nek mare kama othoeno kata kama okawe ngimane en owuon otimore e yo machalo. Nitiere oboke mano weyo koso to anyuolane bende oserangi ni gin jok mage mago ka gintiere kaunti no ma Siaya. Mago bende wadhi lango ni nyaka sani gimane matimore. Mage matimore pinje ma ok nyakwara Ramogi Jwang'. Mineno kanyo tipo nyabedo neno mabor, inene bendo kinene mano jatend piny Amerika machon Donald Trump. Kae en mbui mare mag tudruok miluongo ni Truth Social. Donald Trump noyudo kum mar tiyo kod mbui mopogore opogore mago ma oganda thoro tiyogo, mano koting'o mano mar Facebook kaachiel kod bende mar Twitter. Gima koro ne odhire mano ka ne poka yiero mar piny Amerika mokalo ne orumo kata ka ne itieke nomiyo miye kum makamano. Kendo kono neno ni achak mara kama nyalo bedo ni awacho giga kaka dwaro. Sani Truth Social oyudo puoth kowuok kuom riwruok miluongo ni mar Google. Google koro puodho Truth Social mondo mi ochake mbui no mar Google Play Store mondo mi jogo madwa tiyo kode odhi kacha, o downloade, oti kode e yo magidwaro. Mano awacho ni mane gino ma oyudo fuongruok makamano bang' temo. E thuolo moyewo kata higni 2 kapod otemo rango kanyo no nyalo yudo thuolo matiyo kod mbui mare e yo machalo nade. Pod in gi geno, yawane mbui mari, luoke kata kanyo ni ate mbaka. Sharon ong'awo yaw maluongo ni mbaka. Google ko opuodhe to koro wakete kacha to koro wago mana mbaka e mbui kacha. Nyabedo moro e kinde gi duto ka wantiere kar kanyo. Mano mowuok e pinyno mar Amerika, warang mano matimore Taiwan. Taiwan nyakwara Ramogi Jwang' inyalo penjre ni en piny man. En piny moro mantiere Asia kacha, kendo entiere mana kinyalo rango entiere northeast kanyo mar China, kendo ka irange uchiegni kanyo gi namno ma Pacific bende. To gima nitiere kacha iwacho ni en nolore kendo en gi chike mopogore opogore mane tamo jopinje mamoko kata welo chopo e pinyno kaluwore kod muoch mar midhusi mar corona. Midhusi mar corona osechocho weche mopogore opogore mag ohala, kendo koro sani ka giyawo chenro mag wuoth e pinygi ineno magi jopinygi mano chopo kacha, jopinje maoko, jogo mantiere pinje maoko, jogo mantiere pinygi ka girume paw ndeke. Ka irango kanyo mago jogo modonjo kowuok e pinje maoko ma thuolo gi mokwongo ma ponono ne yudo mar chopo kacha ni mar koro chenro kata weche go magayo gam midhusi mar corona koro ombeki. Ka ombeki pod gin gi mask gi rwako kacha, pod irwako mask. En chenro ma koro watieko go mbako romo. Nyinga Clever Soluwa, chenro mabiro ochumi mar Kenya ochomo kanye. Oriti masani. Vitamin C nyodho kata tieko mapiyo, chilo majonyo pien del, manyalo miyo pien dendi yudo kansa kaponi siko kamarieny. Nyakochieno kayuda nyako kabuli. Take ngoa. Take out. Mimi sijakuja hapa mabia mchezo. No, Sylvia.
Amor ni sefwanya ni heruru. Odi inya wacho dholuo. Nyalko chia. Kora donje watch boyfriend gi girlfriend nade. Koki nyisa nyasema mane pango. Dak no pange mikikati ko bigi pesa. Duok na pesa nano wuka piku madhiye. Wacho ni won Silvia maora ntie kaka nigi pesa. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Rajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Imbalas imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network nyingine? Natumana Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ngoja kidogo nakupigia. Ngoja kidogo, subiri kidogo tu. Kidogo tunakupigia. Nakupigia sasa hivi. Kidogo tunakupigia. Dial star 811 star 447 hash to get ngoja tu kidogo. Ma en chenro marusi kusako. Wacho rato marbenga gyo hangla kabiro. Komakore. Nyagiro mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa Mitmaratari wacho ni mitasali pekmeli watio mate kijoka nyana nyando atinyaka milambo. Lungani DJ Koloko instrumental one ma one tie. Lungani ninja the entertainer to ma and Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach ka Teacher Beach sangweno tieno. Muramura minchiere wadonjo etwake chenro mar mbaka oromuduchi makawuono kencher ching tarika pagadek dwe mar 10 higa mar 2022 arwakini machiegni na kono mga jwanga parni duching makinyo ganda mapacho kaindi geno mar mondo migi winji ni nengo mag modhi manyiena mabende ibiland kod duol mar EPRA biro bedo nade hinya nengo mar mauta mano mar petrol mabende ojati godo e nyamburko nengo mar diesel kanyagla kon nengo mar mauta mano mar taya. Katika mano nengo makamano bende gisani donge wang'eyo nengo makamago ka bende gisani petrol iuso e nengo mar siling 179. Katika mano pek mar ngima pod ntie kaluwore kod nonro mabende notim kod duola mano mar the Kenya National Bureau of Statistics. Giwacho ni nueng'o mar ochumi mapachoka kata kiero gi dhongere the GDP mano Kenya's gross domestic product omedre gi kwana tamalo 5.2 mano e quarter
dwe mar ariyo mar higani. Parni wantiere koda kwota 4. Kwota mar ariyo en chakre dwe mar ang'wen, dwe mar abich kanyakla kod dwe mar auchiel. Omiyo kiny ma kawuono ber kwasubo paro ahinya kaluwore kod chal mar ochumi e pacho kae. Nyakwaro Gajwang' kinena nengo mogi nyiewo pesa di, sukari, chak kanyakla kod mwandu mamoko. Isomonwa paro namba mar SMS 306 mbui mar Facebook kaka pile iyudowa achiel kachiel. Tudri koda bende mbui maga iyuda at Sharon Ong'aw. Okiny ma kawuono kan kenda ayudo thuolo, antiere kod welo, antiere gi jolony e weche mag ochumi kanyakla kod jatimo ohala. Obiro bedo konyiso ni ohala mabende osebedo kotimo ohand mtumba mabende otime chiro mong'ere kaka Toi mantiere buore Nairobi. Pek mar ngima chalo nade, lokruok mage mabende osebedo kata mana koyudo e chal mar ngimane. Okiny ma kawuono ayudo thuolo mar bedo kod daktari mano Duncan Eli, jalony e weche mag ochumi. Daktari rokni machiegni. Erokamano, Sharon. Erokamano ahinya. Kopogre gi daktari Nyakwaro Gajwang' bende Pamela Kinya ntiere godo ka. Pamela timo ohala e chiro mar Toi. Pamela imdaro kini machiegni. Erokamano Sharon. Ago erokamano maduong'. Erokamano ahinya. Kopogre gi Pamela Nyakwaro Gajwang' bende e yor lony manyasani mano yor Zoom. Bende adhi bedo gi jalony machielo molony weche gweko mag ohala mano FCPA Hesbon Omolo. Hesbon kiwinja amusi ni misawa. Nenore ni Hesbon ok winja Nyakwaro. Erokamano ahinya Hesbon. Aparo ni tudruok bende yor Zoom samoro bende jakelo achiedh nade makoni kod kocha. Parni chenro mar mbaka oromo Nyakwaro Gajwang' bende waja tudre kod reporters magwa mabende nitiere kor gwenge mopogore pacho kendi mar mondo mi gimiwa pach jopiny ahinya kaluwore kod thor wach mabende watu wake. Kata kamano kapok wachako twakwa mar okinyi makawuono, adwaro dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo kama bende adhi tudra gi nyadendi Millicent Adhiambo mana jafwambo marwa mabende nitiere kaunti ma Kisumo mar mondo mi onyiswa ni jopiny to wachang'o kaluwore koda chal mar uchumi mar piny Kenya gi sani. Millicent kiwinje yo makare chwal twak e kaunti ma Kisumo. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel kwa wuok e kar dak ma Obonga kuma bende kaka isengeko kanyo matini ngima kata ochumi mar Kenya en gino mabende osebedo kokorore kendo jiore ahinya ne ngima kata oganda jo Kenya duto. Ka bende kaka isewacho ni kwota ariyo mar igani endi wayudo ni GDP mar Kenya oidho malo gi 5%. Wan gi jopiny kendi mondo ginyiswa ni kamano timore gi thuolo ni endi to wan gi kwota 4. Gineno ni ochumi ma pacho kaendi ochomo kanye. To bende singo mane jatend piny Kenya William Ruto osingo kano loso ni tok dweche 3 ngima moridore bro dok piny. Be gino obro nyalore kaka atamalo semedore e GDP mar Kenya e kwota ariyo ni to wadong mana gi kwota 2 kende to iga rumo. Machiegni Nyakwaro Gajwang' mondo mikoro gi thuolo ni endi iwinj pach jopiny achiel kachiel kowuok kuomgi mondo mi ginyiswa ni to giwinjo nade to chumi gi paro ni ochomo kanye. Machiegni kachako kodi king'iyo kamera ang' ni chak gi nyingi mondo mi miya pachi kod twak ma wabago odiochieng' ma kawuono. Ani luonga ni Geoffrey Ogema. Uchumi mar Kenya jatend piny ma iluongo ni Ruto oyudo ka rach. Koro oyudo ka pesa honge. Koro otemo matek mondo mi otimre nade. Otemo matek mondo mi uchumi duog piny. Otemo matek mondo uchumi omed dwoko piny. Koro wawene uru thuolo nikech nowacho ni dweche 3 koko tieko dwe mokwongo. Koro dweche 2 modongo we mondo wamiye thuolo mondo wane anenia odhi temo mondo walamne mondo otem ochop mondo uchumi dwok piny. Mogo bichiro kamano machiegni. Okay, ani luonga ni Peter Tieno kawuok Obonga Junction ka. Uchumi masane waneno adieri otek. Sikari kende sani kidhi nyiewo 200 gimoro amoro idho nokonu adiere siasa ne dhi duok no uchumi chien wan pok waneno uchumi modok chien kar mondo oduoke to imede ka sani fuelo semedore gata malo moko mamalo kendo kare ere kuma uchumi orie kodwa jotendwa ne kaka konyowa wan matek kabisa diri sani kata wawach ni kata nyithindwa masani madwa nyombo onge kaka di nyombi in gi dhako samoro nyithindu moko no weigo ikonyo uchumi to tek udwano akonyre nang'o mane kwayo mara. Erokamano ahinya erokamano machiegni king'iyo kamera chako gi nyingi wawa mapi. An Pastor Moses Juma ago erokamano ne Ramogi. En adiera ni uchumi ma Kenya oidho
kendo wageno ni president marwa mane oyier masani tiyo bro chopo singo mane singo ne jo Kenya. Nowacho ni bottom up, tiende ne jo mani piny uburu ting'o malo, nuwuoyo jo mama mboga, jo boda boda kod jo biashara. Wageno ni mondo migigo otimgi. Ochumi masani omiyo wan kata mana jo kwath. Ji ok bi kanisa, to kata kubiro tido ka sadaka betin. Tiende ni uchumi umono kata ji golo sadaka nyaka bire kanisa. Koro gimedo nyaka tich Jumapil mondo mi gine kaka ngima ginyalo dhi mbele. Miyo wakwayo ja president marwa mondo obi mondo timnwa kaka nosingo. Nyasaye ogwedhu. Erokamano ahinya machiegni nikacha. Opanga. Ai logano paga Charles. Ochumi makal machana idho poko idho. Pesa treasury Ruto tamne golo pesa. An go mya chono chi poko idho. Wadwan fulo chom nyaka siling 500. Nikech wane mana wako kura. Wan wadwan mondo skunde nyanjo kata Ramogi wacho ni skunde mokiloro. Chiemo chako neno ka skunde loro Nyanza kaya ka obro geno chumi idho. Goro idh kata siling 500. Ochumi akaya poko idho. Mimi kwa majina naitwa Jackie. Uchumi ya Kenya imepanda sana. Hata unga iko bei ya juu sana. Shilingi 200 unga kilo 2. Kilo moja shilingi 100. Uchumi imepanda sana mpaka hata kwa mama wenye tuko single parents watoto wanalala na njaa. Tunaomba Mungu, tunaomba huyu president Asala afikirie unga, ashukishe unga chini. Ashukishe bei ya unga chini watoto wakule. Naomba tu Asala president afikirie watu wenye wako chini. Tunaumia sana, vitu zimepanda sana, uchumi uko juu sana. Thank you machiegni. Aniluonga ni Floiso wano adak e Obunga. Wawinjo matek ahinya. Ating'o mna niang' ni kadhi town adhi uso adhi ono. To tek koda nikech adhi manyo mogo beche tek mogo 200, sukari 200, ma kibrit sani siling 2, kibrit 2 sani siling 10. Koro litna ka ochumi ng'eny nikech nyithindo be an ge sikul onego be na chulo pesa. Sani oseriemb gi gine dhot. Koro sani adhi manyo negi pesa madhi manyo be otek koda. Koro ing'eni an be akwayo mana jatendwa mane waseyiero nobed marwa ni mondo mi okonywa kaka wan jomwa uso, mondo mi wan bende wayudie gimoro mwanyalo konyogo nyithindo wanyachulo go. An adak kar kenda, adak gi nyithindo 2, chuora na weny. Koro temu konya wan be wan jomwa uso niang', wan daswekra be wantiere. Erokamano. Wawuo gi nyinga en iluonga ni Kizito. Nyingi mar cartel be nyaka mano iluonga ni Kizito. Gima timore gi sani en adier ni sirikal manyodonjo manyien nyoyudo ka economy oidho, but so far waseneno chenro kata mikakati magiketo mar temo duoko uchumi marwa piny. Wan gadier ni kiny onyiswa ni kiny Friday fuel biro duoknwa piny. Taparo ni fuel koseduoknwa piny to mane kuma maisha boro chako dok piny. So watemo kwayo sirikal mar Aslas mana kaka ne giwacho cha ni sirikal ni obed mar Aslas mondo joma ni piny wayud gik ma affordable. Sana wadich gi basic commodities makada ngiduokne mama mboga bech oduma piny, bech mo, bech sukari wadhi mor. Mana kaka ne giwacho kendo wachako kwayo ni Asla funds cha mondo gikelnwa piny kae. Wa support mikakati kata chenro maker marwa Ruto seketo. Erokamano ahinya machiegni. Okay, thank you very much. My name is Wycliffe. Mimi ni mkaaji wa hapa Ubunga. Mimi nawakilisha vijana. Saizi ukiangalia generally tunavolia uchumi iko mbaya kwa sababu ukiangalia bei ya bidhaa ile muhimu kama mahindi, vyakula vyote vimepanda. So kile tunaomba, kwa sababu tukiangalia maisha si wote wanaweza kupata kazi, lakini kwa nafasi ya vijana, kwa sababu lazima wahakikishe labda wanaishi maisha ambao labda hawezi anza kufanya vitu ambao viwafurahishi.
So kwa hivyo mimi ningependa kuomba serikali, kwa sababu najua rais hivyo juzi tumeona ukishukisha mbolea, na sisi wakaji wa town especially hapa Ubunga labda wengi hawafanyi hiyo ukulima. So ile ungejaribu kuangalia kama inawezekana at least gharama ya maisha inaposhuka hata tunapata ile nafasi ya kusave. Ndiposa hata wale wamama unasikia wakilalamika about watoto wao kuwa wamerudishwa shuleni. So mzazi anafikiria kulipa school fees na pia kununua chakula. So kuna ile ana prioritize. So sisi tunaamini ya kwamba serikali ambapo ulisema ni ya hasla, tumekubalia. Sasa hivi sasa tupigi siasa, ila tunakubalia ya kwamba ufanye kazi bila mapendeleo, na gharama ya maisha tafadhali uhakikishe unarudisha, ili maisha ya mwananchi wa Kenya iweze kufika mahali na stahili. Okay, ginyenga ilungan Paul Kristo Chanda. Mokwongo adwago chiwo puoch gi pak ni Radio Ramogi. Adwa chiwo puoch gi pak ni Ramogi Tv ma dhi kamora mora nyaka mashinani to see ni opinions igolo nyaka grassroots. Second to that, an gi contrary opinion kalure gi gima owadwa Kizito owacho. Yes, mane gima adwa wacho. Opinion man go en ni uchumi medo idho. Uchumi medo idho kuma nyocha owe gi Ker Uhuru Kenyatta kachiel gi Raila Odinga. Sani yudon gini omedo idho like 18% just 1 month down the line. Ker kachiel gi joge kelo mena propaganda. Sani siasa oserumo. Gichung' malo kendo giwuog oko mondo gikony jo Kenya. Kane gi campaign ne giwacho maber niya, gidwan mama mboga, mtu wa boda boda ainuke owuog piny kabiro malo. To sani waneno ka jok man malo ka manyocho sikwalo pesa ka. Joka ema pod dhi malo, to jo mama mboga gi watu wa boda boda pod dong piny kar kae. Wan gi jok moko piny ka monego bed ni wainua. Koro anakwayo ni Ker kachiel gi timne serikal matiyo sanie oti ni jo Kenya giwere gi wach siasa noserumo. Wach amedo jiwo Raila Odinga noketnwa serikal ni tesrei kaka naneno kosechako cha aka at least gik moko nyalo duogo piny, aka at least inyalo consider wa kaka wan joma ni piny ma biashara gi ni piny. Mana kamano nyakon magajwa ngi tholo ni mago moko kuom paro mabende wuok kuom jodak ma Obunga e kaunti ma Kisumu ka ni ka bende gimedo golo pachgi kotenore kod yo ma ochumi kata kaka ngima medo dhi. Ka kamano ngi tholo ni endi adwoke studio mondo mi imed dhi kata nyime kod winjo twak wa bende wabago ka dhi wuok kuom welo mopogore mabende rito golo paro kendo puonjo mopogore e studio wa. Sharon. Erokamana inya Millicent Kumbagon watu wake kaunti ma Kisumu nyakwara mugejwang mago gin mana moko kuom oganda e kaunti ma Kisumu ma bende Millicent Adhiambo na twak godo winjo thothgi bende wacho kanyo uchumi ok ber, yani in kaluore kod in uchumi ma piny Kenya iparo ni ochomo kanyo. Kaka mano daktari na penjo ka nengo mar uchumi medre gi kwana tamalo 5.2 mano GDP ma pacho kaindi mane kota mar 2 kaluore gi nonro ma bende do chiunwa kod duol mar Kenya National Bureau of Statistics. Mano nyiso nang? Nuengo mar ochumi kodongo to nyiso ni gik ma mwandu molose piny ka e kembe ma jopiny ong'iewo otiyogo ema odongore moeo kwota mokalo gi atamalo 5.2. Nikichata kwota machal market koda ma higa mokalo ne atamalo 11 nodongre gi atamalo 11. Koro sani nodongore mathin. To dongore mathin but pod odongore nikech mwandu olosi to jopiny ong'iewo gi e bei mamalo. Koro pod ochumi to nenre nodongore. Mano ok nyis ni pek mar ngima okonyore kamano. Erokamana inya Pamela inja ohala lakini sebedo kitimo ohala e chiro mar Toi kuom thuolo maromo nade ohala mtumba to nyaka sani chalo nade? Okay, asebedo katimo ohala e chiro mar Toi market e higni maromo 28 sani. To mana kan Toi pok adhi kamoro amora. But ohala osebedo matek. Madwa wach ni kano chakore ne berberie kabisa
lakini kakoro gik wakati masani twayudo kakoro ohala no tek mar mtumba makoro wakiani wachom kanye kuma piny dwa chomo kodwa pod ok wang'eyo. Yeah. To Pamela, kinyo bills mag mtumba en geno mara ni nyiew bills koso do ng'iuso gi bills. Yes. Kinyo bills kinyiew igolo kanye to nengo mar bills bido kalokore machalo nade? Okay, bel wagolo ga e chiro mar Kikomba. Emwadhi wadwa kepe. Alafu nitiere jok moko bende bire to ikanye giyudo ot moro kanyo gi koro odni gikelo nwa mtumba, inyalo miyo gi order from ka Kikomba tigikelo to giketo kanyo to koro miyo gi order to gikelo ni. Lakini inya yudo ni bel mane kawo gi shilling 20,25 odhi ochikore modhi gi 35. Koro 35 no kata ke ya mtumba ni do chako kwane iyudo ka otek. Alafu jo customer go be ko biro to gibiro ka nanga monego be ni uso shilling 100 obro nyisi ni dwaro nangano gi shilling 2. Which means no ochumi no odhi obedo matek ma ok ng'e ng'ama nyalo. To en mana ni koro kwanya ng'e kaka wadwa timo. Nikech kinde ka kinde ng'eni kata mana jogo eko molonyo weche mag uchumi ng'eni husband ni neno wa Eli bende ni ka gibiro bedo kata mana ka ginyiso ni nengo mag mwanda hinya mawuok e pinje maoko wang'i kaka mtumba gini bede wuok e pinje maoko thothne. Bende en kaluwore kata mana gi lwar mar siling. No aneno kata mana ni siling bende olwar. Gikwana tamalo 7.9 mano siling mapachoka kipimo gi dola. Akiani daktari mano FCPA husband kiwinja e yo makare. Husband ok winja e yo makare gisano biro bedo kwa tudre kode e fulo mabiro kaka mano Dr. Duncan Eli inyalo mana lero ne jopiny ka siling olwar kaka waneno no olwar gi kwana tamalo 7 mano 9 mabende sani dola kinyiewe nengo mar siling 107.73 mano e kwota ma higa ni mar 2 kwota mano mar higa mokalo higa mar 2021 ni nyiewe nengo mar siling 116.33 mano nyisango. Now gima timore ka watiyo gi pesa marwa ma Kenya to waloke e dola mondo wang'iew mwandu moa oko. Koro sama bei mar dola ni malo to nyiso ni nengo mar ngima e Kenya ni piny moloyo oko mar Kenya. Omiyo dok piny dola nikech sani wang'iewe mathin molo chon. Mano nyiso ni currency marwa bedo motegno maloyo currency mar dola. Tieni mwandu mane wanyalo yudo gi dola mathin gi shilling mathin koro wayudo gi dola e yo mayot. Kamano. Mano bende makoro bende thoth ne jakelo kata mana chiedh nade makoni kod kocha ne ohala mapacho ka indiko so. Nikech sama wan gi currency ma weak, sama nengo mar shilling wa yot moloyo kata tek moloyo Uganda kata Tanzania, to jopiny biro dwaro mondo ng'iew mwandu ma oko mondo tigo. Koro sama ging'iew mwandu ma oko mondo gitigo ka, tiende ni production loso mwandu maka bende okethore. Kamano. Tanang'o momiyo ni ng'eni kata mana kwa ng'iye un kaka mana kaka jolonyo weche mag uchumi. Mana dola ni makelo wach nikech king'iyo kata mana rang'iny mago mag silinge mamoko mawuok e pinje maoko kuom ranyisi pound sterling wantiere gi euro, Japanese gi mano mong'ere kaka rand mano mowuok e piny mar South Africa. Bende wachore ni kata bed ni dola to kata mana ki compare shilling ma Kenya gi mano mar dola mano mar piny United States no lwar to moko gi osebedo kata mana kaidho timo makare. Ok ng'ene dola globally e piny ngima en currency mokwongo. Tiende ni siasa ma Amerika ema drive siasa mar economy mar piny ngima. Koro pinje gi tetete bro yudo ka gitweyo value mar mwandugi e dola. Yot mondo ringe piny te mondo iti gi dola to samoro kidhi kuonde moko gi shilling kata gi pound to kibi trade. Koro mane momiyo dola influence ohala me e piny mangima. Koro
thoth mwandu itwegi value margi iketo e nengo mar dola. Kamano. Ahinya sani mabende iuse chiro mar tek. Kini thuolo mar higni 28 mabende isebedo kiuse. Ki compare mano kipimo higni mamoko kata mana gi higa mar 2021 uso osebedo nade nikech sani joma thoth kata mana kaneno giwacho ni ginyiew basic needs, ginyiew gik mochuno. Bende pod ginyiew lewni. Law ok usre, ok nyiewre. Customer kobiro e chiro, obiro mana nobiro manyalot, nyanya, kitungu, to be ok ahinya. Koro neno gik machalo kaka lewni. Mak mana kinyalo kawo lewni minyalo us siling 50, gik ma dhi siling 50, siling 20. Mane minya yudo ka customer biro mulo kama. To tama to gin tama ni ngato ogombo, lakini uwezo mar mahitaji mar odecha okonyal. Yeah. To koro akene oganda mapacho kene nikech ingini TV mar Ramogi kendi kinde ka kinde kadamna chenro ka wantiere godo ten mar puonjo oganda kalure gi chal mar ochumi e pacho kendi. Duncan Eli jalone e weche mag ochumi oganda nego bedni timango gino kenge mage kadamna lifestyle changes mage manego bedni jitimo mar mondo mi odak e yo makare nikech kadamna sani kan winjo kadamna jodak e county ma Kisumu kaka giloso chal mar ngima pek. Sharon ingeni iduokori kendi e page no mokwongo iwacho ni jopiny okaw lifestyle change. Mane gima anyalo wacho ni sama ngima idho nyaki ing'iri motegno kae ting'ini to ang'o gini masebedo katimo ma anyalo weyo. Koro nitie gik ma compulsory kaka Pamela wacho kidhi in gi pesa moro idwa ng'iewo alot kose idwa ng'iewo law koro biro yudo nitie moko ma waluongo ni discretionary spending gima ok ochuno ahinya en inyalo temo kane ni biro time ndalo moro to ma important basic needs kaka chiemo to nyaka ing'iew mapiyo. Gimachielo bende ma anyalo kono jopiny mondo tim kata nyaka wamany other sources of income. Sani ka ni ing'iyo iyudo yo moro achiel nyaka koro itim gima waluongo gi kisungu ni diversification. Nyaka imany yore moko machielo manyalo dino ni bugni mawuok koni gi koni. To dala kucho ji nigi yore mang'eny jomoko ibiro yudo ka nigi peng gin gi puothe gi puro to kendo gin gi msara joma tiyo kamano. Ahinya kama iwacho daktari yore mamoko mago mag dino bugni ki intiere chiro mar toi Pamela kende bende iseparo kata mna loko kit ohala mamoko kata mna kaka mag chiemo kaka niwacho ni lewni tinde ok nyiew kaka ni nyiewe kinde mokalo bende niwacho ni bills unyiewo nengo mamalo to ji bende dwaro mar mondo mi onyiew lewni go e nengo matin manyiso ni koro uyudo lal e ohala mutimo. Yenye wayudo lal nikech kiyudo ka bel mani kawo gi 25,000 to bel ni odugo obet modhi e 30. Dong ineno ka koro tek. Koro mana kaka bwana nani wacho ni inyalo ng'iyo yo moro machielo minyalo timori go nade minyalo gajori godo lakini otek ne ng'at madwaro chako to ng'ama tene kaka ne an ng'ama no chako choncha wagajora agaja ka yor paka na panya to adhi adhiya. Mana kumanya koro mgajwang bende na nyisi ni ntiere gi wendo machielo e yor lony manyasani mano yor Zoom ntiere gi Hesbon Omolo mano FCPA mabende koro tudre kodwa gi sani. Hesbon amosi ni misawa ichio nade tintiere kanye? Misawa amosi keda amosi ni kwara mgajwang ane dalama Mombasa kendo ageno ni waduto wachio maber. Koro amor rado gi nyikwara Mugajwang e koriamo mondo mi wambeke weche mag pinywa weche mag uchumi. Mana kar dogi kanyo Hesbon okiny makawuono thund wach marwa en kaluwore gi chal mar ochumi e pacho kainda hinya ochumi mar piny Kenya. Ochumi mar piny Kenya ochomo kanya hinya e kinde mabende koro duol mano mar Kenya National Bureau of Statistics nochiwo nonro mar nueng'o mar ochumi mabende medre gi kwan atamalo 5.2 e kwota mar 2. Aparo ni kata wachore ni uchumi marwa osedhi maber en adieri ni kipimo giga mokalo
owuok e atamalo 11 koduoge atamalo 5.2. Koro tiende ni nitiere dok chien, kata kamano nitiere kuonde ma dongruok osebede. To kinono matut iyudo ni migawo machalo kaka mar pur ma bende ema thoth jopiny ng'iyo yo ma ginyalo konyorego, nikech thoth jowa gin jopur. Iyudo ni migawo no osebedo gi dongruok, wasebedo ka wan gi nok mar pi nikech koth ok chwe, omiyo pinje mang'eny kata counties mang'eny e Kenya ka osebedo ka nigi midhiero mar kech. Omiyo kata kiwacho ni ochumi odongo, nitiere sectors modongo, to nitie sectors moko ma pod yware chien. Ahinya ahinya kinono financial services sector, iboyudo ni kamoro nitiere dongruok, iboyudo ka bengiwa bank ka bank manogolo duoko margi wacho ne gimedo yudo ohala mamalo. To kinono gigo mamiyo wanyalo ng'eyo uchumi dongo kata dok chien, ing'iyo ni inflation chal nade. Pesa mane an go nyoru cha, be onyalo ng'iyo gima nong'iyo na nyoru, koso koro gik mong'iyo dok piny. Mane kama paro ni pek mar Erokamano ahinya nyakoro mga jong bende nanyisi ni chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe piny Kenya mano kokadho e duol ma ochung' ne weche mag teko mar EPRA bende jachiwo nengo manyien mar modhi pile ka pile kochopo chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe. Kawuono ka en chieng' tarik 13 warito ng'iyo odiochieng' makiny. Ponono ni duol mochung' ne weche mag teko e pacho kaendi biro bedo ka chiwo nengo manyien mar petrol. Obiro bedo komedre kata oduok chien. To mano tera nyaka e duol mar KRA, mano duol mochung' ne choko weche mag osuru e pacho kaendi. Ma bende nitiere osuru moro mong'ere gi dho ngere kaka excise tax. Ma bende koro giwacho ni nokomedne nengo mar mauta, mano excise duty. Mano komedne nengo mar mauta. Koro akeni kiny ji ogene ni nengo dhi dok chien, koso dhi medre, koso oyo. Ing'eni siasa mar mafuta ok ochakre ka. En gima chakore global. Koro bech mafuta landing price mochopo go Kenya ka depend e weche mang'eny. Kumotime production ma bende ing'eni jopiny osebedo ka penjo ni to lweny miwacho ni Russia gi Ukraine ma ento onge kata Uganda kata ende kako ketho ngima waka. Lweny no ketho bech mafuta, kendo yore moketho go bech mafuta en ni kata pinje madongo kaka Amerika o reduce quantity mar production mar mafuta. Koro ma miyo bei ma mafuta chopo go ka ni malo. To gima ne konyo mane fuong'o bech mafuta ne en gimiluongo ni subsidy cha ma piny owacho nogolo e petrol. Koro gidhi gole most likely a diesel to gi mafuta mataya. Mago ka gigolo to nyiso ni bei pod nyalo dhi malo unless ni price mowuok go oko odok piny. Makaluwore kod mano fuong'ruok pod ok dhi bedo nikech sani to neno ka ji nyiewo mauta e bura Nairobi ka en siling 179. Ang'eni Busia to samoro koro en kar mana siling 180 gi wiye. Aken nengo mar mauta bende komedre in kaka janyiepo ahinya ahinya ka ugolo kata mana mtumba mag gwenge mag Kikomba bedo nade? Mafuta komedore en gima miyo wa shida kabisa nikech mtoka ma biro ting'o msigo ni kakelo e toika gimbe gimedo. Idwa dhi gi transport kichopo Kikomba iyudo ka no en pra beach to giduoke ni en 60. Aya msigo ni kende idhi ting'o go nitiere jok moko kanyo ma bende iluongo ni go gidhuluo ni jogo jek. Gin gibedo kanyo gin jowuoyi ariyo iluongo ni Kobole gi Morris. Koro gin gi kichopo gi Morris ni nyinge gi koso nyinge. Ya mano nyinge gi. En kichopo gi mtumba to mako to keto ni e body. Samo keto ni e body no nyaka imiye gimoro. Ma kanyi iseketo 50 odhi. To kisekete kuche body ni bende seche mango do bedo kanyo no jabodi wuon mtoka ni odhi chaji bei mamalo nikech obiro nyisi ni mtoka fuelo medore. Koro ka fuelo medore ing'eno kinya tamori. To in kibiro gi misigo ni chopo toi nitiere jok machak ting'e kendo matero nyaka kibanda ni. Okay, useting'o kete kibanda ni idwa chako yawo misigo ni. Misigo kibiro yawo ibiro yudo ni law donjo gi siling 200.
mabro chuni ni chak uso law 300 400 dong mana adier. Sami uso law ni 200 300 customer bro neno ni pek ma adier ok obi nyalo, koro bro biro to bro mulo to bro penji inyise ni magi 400. Ai hapana, onge mar siling 100. Koro waneno kama mafuta medre to dhi inyo ji zaidi. Bro inyo raia ma ok ber. Seche momedre kamano ben jatend piny Kenya mano William Ruto mana ka director na nyalo yudo na duonde seche ma bende no loso odiochieng' manyoro mano duondo William Ruto kaluwore koda pek mar ngima ka bende wacho ni kindi thuolo mar dweche 3 mabiro nenore ni oganda ma pacho kaendi biro yudo fungruok mar ngima. We wawinja nena. Bei ya chakula bado iko juu sana. Bei ya unga bado iko juu sana. Tumeanza hatua ya kwanza. Tumewapatia wakulima wetu mbolea 1,400,000 mifugo. Tunapanga mwisho wa mwaka huu tutakuwa na fertilizer magunia 600,000 kusaidia wakulima wetu. Tumepunguza gharama ya mbolea, tuwasaidie wakulima wetu wazalishe chakula, ndio tupunguze gharama ya chakula katika taifa letu la Kenya, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Vijana wetu hapa hawana kazi. Akina mama najua pia wana uwezo lakini hawajapatiwa nafasi. Si mnajua Hasla alisema tutakuwa na Hasla Fund. Hiyo bado iko kwa Nyakoro mgajuanga mano jatend piny Kenya William Ruto kanyakla kod gavana county ma Nairobi mano Johnson Sakaja kiwinjo kata mana kaka jatend piny Kenya oloso kanyo mano kana otimo limbe gwenge mag Komarok Bura Nairobi odiochieng' manyoro wacho kendo singo ne jopiny ni nengo mar ngima dhi chako dok chien mano bang' dweche 3 ka bendo singo ni ka bendo lero ni kata mana nengo mar mauta bende piny owacho biro bedo ka doko chien mano doko singo ma bende ochiwo ne oganda ma pacho kaende moko kuom bende neno kuwacho ni Ruto e kinde mabende notimo campaigns nowacho ni kodonja telo ni to koro nengo mar ngima ogonyore akani asbon kiwinja e yo makare manyiso nango oganda rokni koso gintiere kod geno mathoth sani Ruto kata kanyakla kod telo mare mano jalupne mano Rigathi Gachagua chakri na gidonje telo en mana dwe achiel expectations kata mana geno magwa ni malo kaka Jokenya niche ilombe go gi wach en adieri ni ibiro kawo thuolo mathoth mondo mi uchumi ochak bedo maber nikech wasebedo gi pek mang'eny. Kawuono kisomo gaset iwinjo ni jo China oketonwa atamalo kata penalty mar 1.3 trillion nikech bedo ni ok wachulo gowi sa mowinjore. Magi duto nyiso ni wan gi rem. Ineno ka kero dhi ogo bura gi jotend KRA kodwaro ni mondo usuru misolo odhi malo. Nitiere migawo mawacho ni nyaka wang'ad watwe okanda waduog budget piny gi bilion 300. Gigi duto te nyiso ni wan gi pek. Mak mana ni gima ber kiwinjo ka kero wacho ni fertilizer omi jopur mbolea mondo mi gi neni gipuro. Samo mi fertilizer mana en gima biro konyi bang' dweche adi. Ber ne biro neno bang' dweche moko 5-6 sama ji otimo keyo. Omiyo nyaka obed gi geno tok masani. Ka nitie ng'ama nigi geno ni bech gik moko dhi dok sani to kamoro adwa nyisi ni ok odhi bedo mayot. Awinjo ka jalony machielo mag studio kanyo wacho wuod luo daktari ni bech mafuta nitiere gi mapek moko maling' ma kamoro onge gima dwa time kaka jo Kenya. Ka jo Ukraine gore gi Russia nitiere pek mawuok kuro. Iwinjo ni gimuocho kia yo mafuta kata gas luogo. Koro nitiere pinje machalo kaka OPEC jogo magolo mafuta mang'eny. Nitie ka gipango ni kawuono wagolo mafuta marom kama waduoke piny kata wamede kalure gi dwaro kata demand mar mafuta no mondo mi gimbe giyud ohala mang'eny mafuta gino. Omiyo magi duto te kata kinde no bei mabiro wuok magi te biro nene bech mafuta no. To mana kaka no wach chien kacha ni ka subsidy oketi to maybe kamoro bei nyadok piny. Ka onge subsidy ma be sirkal no wacho ni ok gibi dwaro weche mag subsidy pod wabiro mamedo tweyo kanda to mak mana ni gima da med jiwo sirkal masani. Gimomiyo bech mafuta ni malo ahinya kopogore gi ma oko go en ni ushuru michule mafuta ni malo. Ushuru gi ema jo od bura odogo none matek
mondo mi giduok gigi piny. Kech mane mabro miyo manufacturing, kuonde miloso go mwandu wa bro yudo ka loso mwandu e bei ma kous to beche ni maber, mabro miyo watero mwandu mang'eny oko molomo oko. Kaeto gima chalo migawo machalo kaka transport mar wuoth mar jopiny bende bei nyalo dok piny. Mage kap jopiny bro yudo nafu. To nono ok obi bedo mayot. En mana ni omako serikal kone gi kon. Inyalo gombo ni duok ushuru piny, to at the same time ineno ni budget ni malo, idwa golo pesa kanye. Ok idwa holo be mang'eny. Koro gin gik mang'eny ochalo ting'o chuny kone gi dho migosi maremo Gichuku. Mana wacho ni juggling the liver. Ting' ma tipi ma ipime ratil. Koro mana paro ni ekare gik ma wantiere. Erokamano ahinya. To bende okang' ma kama endi bende biro kata mana kisewinjo kinde ka kinde Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua ka twak, giwacho ni ne giyudo ochumi karach, gitiyo gi dho ngere moro ni dilapidated economy. Akeni Pamela bisewinjo wach mar Hustler Fund ni. Hustler Fund winjo kata mana ka Sakaja bende owache kacha, to ahinya kinde ma bende Ruto gi Rigathi Gachagua ne timo campaigns magi. Ahinya na gidwaro menyo jogo eko ma bende johala matindo ma bende timo mago SMEs, nitiere jo boda kacha, mama mboga. En mana ni mama mboga kata mana ka gioronwa ote sani giwacho ni pod gintiere gi pek mano mar ngima. Iwinjo kata mana rowere bende nyaka sani onge koda thuolo mag tije mapiyo. Mano adier. Ka wadonje wach mar Aslan noendo. An gini kaka nene gikawo jok ma kaka mboga mama mtumba, jok ma uso gik matindo gi. Koro ne en ga gimoro ni ati ni ibro golwa piny terwa malo. Kare ne giwuoyo opposite side ni inyalo kama wantiere piny ni idhi kawa iruchowa piny kabisa. Mama no gino to koro inyowa malich. Oinyowa gadieri Sharon. Yeah. Nikech kinde mabende nagitimo campaigns kata mana kapok wadhi winjo kata mana pach oganda mantiere county ma Homa Bay. Negidhiro mise mano mar bottom up economy. Akeni Dr. Eli ni elewa kata mana winjo tie bottom up ni maber minyalo nyisa jopiny. Number 1, ingeni ayie gi Esbon ngero mowacho mar sero nyako cha. Jo Kenya nyaka yie ni kamoro to no osed gi morwak gi box. Nikech ka dok kami wacho Hustler Fund en wan gi funds mang'eny Kenya ka, to pok aneno kama giting'e ji ahinya ma dwa chalo gi miracle miwacho nwani. Youth Enterprise Fund wasebedo go chakre ndalo Kibaki. Women Enterprise Fund wabedo go ndalo Kenyatta. Koro funds ariyo gi kentie mobe ni Uwezo Fund. Adek. Gin Hustler Fund ni upogore kodgi e yo mane ma ene mo odwa timo miracle. Mano gima pod omako dhoga. Namba 2, jogi kano chiko jopiny ne gichiko ni bottom up ma kore wacho no. To jolony no wacho ni onge gima chalo kamano. To gimbende ne giwacho ni gine ma ging'eyo gima chalo kamano. Koro kaka idwa gol osuru kuom jopiny, kech ne en paro ni mama mboga nyaka gol osuru, ja piko nyaka gol osuru, kadhi malo mondo imiyo gi pesa to gitiyo to gigolo osuru mondo gidhi malo. But an penjo masika penjo kendo na penjo bwana moro ne tie treasury kawane conference last year. Samidwa miyo jogi pesa, jopinygi, pesa ni oa kanye? Nyaka ang' pesa ni ya malo. Koro en up bottom koko duogo bottom up kose nang' kanyo podo omako dhoga. Don kani winjo kata mana ka jatend piny Kenya loso wacho ni osuru ma pacho kaine ma bende ji choko kosebedo kata mana ka choko yo makare sani oketo duol mano mochung' ne choko omenda mano treasury mar mondo mi one buge ma bende ginyalo dino mar mondo mi gikungo omenda gichoko omenda kata mana madirom siling bilion 300 mano higa ka higa ma bende ng'eni treasury osebedo kata mana ka timo nyaka gisani. Kopogore gi mano bende winjo kata mana jatend piny Kenya kawacho ni omenda ma bende wajachulo siling 200
mano mar NSSF wadwaro mede nyaka gimoro siling alufu ariyo ma achiedh nade makoni kod kocha pod dhi nyime kata mane doho nyaka gi sani. Akia ni Pamela kiwinjo ni NSSF imbi ng'ade NSSF donge ichule kowuok siling 200 samoro tiri nyaka siling 2,000 mar mondo mi ing'eni piny Kenya be kochoko osuru ka iwacho ni jopiny nyalo winjo wega. To dong ing'eni mano nyaka koro wambu penj ni to idhi mede ne mama mboga ni koso idhi mede ne mama mtumba ni koso idhi mede ne jok madongo go. Yeah, mano nyaka wapenj. Nikech an ko mede to kadhi nyalo. Mana kamano bende pod wabro rito kata mana kimedo kar osuru kanyo. Apano winju non ni to ker mar piny ni ananeno ka o contradict himself. Ker achiel ni nyocho wacho ni KRA kik lor ne jok ma ok chulo osuru kembegi. To en ker achiel ni bende ne modwa ni mondo jopiny ochulo osuru. Koro odwa balance maginang'o. Ng'ato ok chul to ok lor ne. To chudo be idwa no chul. Koso nitie joma idhi dwa no chul to nitie joma special mok chul. Nikech nwacho ni loro kembe en thiro tije. To kithiro tiji ng'ato samoro man gi kambi doneno ka joma thoth bende lalo kata mana kit ohala kata mana kit tich ma bende gitimo. Hesbon nyaka sani king'iyo kata mana gowi ma bende piny Kenya nitiere godo en gowi mathoth. To bende kata mana odiochieng' ma kawuono king'iyo kata mana gazet mar Business Daily nyaka sani piny Kenya ochwado ogowa fai mano mar siling $1.31 mano kaluwore gi okang' mar koso chulo gowi makara ahinya mar reru mar SGR. Lal mathoth osebedo kata mana ka yudore e reru makamano to gowi bende ero omedore. Okang' makamano koro ketowa e okang' machalo nade Hesbon? Aparo ni gowi ma wan go mar SGR koriwre gi gope mamoko ma wan go ma oko gin ranyisi ni gimiluongo ni public debt management e Kenya ka dwaro ni mondo ng'iyo matut ahinya. To nikech wan gi gope moko ma kata ka inono tunggi gi korgi tiyudo ka nitie gope moko onego bed kata ni wachulo kaka jo Kenya. King'iyo rekod mar public debt wasechulo gowi mar fertilizer factory chakre 1978. Pok waneno fertilizer factory manogerno. King'iyo public debt ma wan go wasechulo gowi kendo wamedo chulo gowi mar Anglo leasing. Moko kuom project mag Anglo leasing go nok waneno kuma ne gichomo kata kuma ne girieyo. So ka wadok e wach SGR ne ok otime yo makare. Nikech kane ilieko parono ne en paro mane riwo pinje mang'eny moingo Kenya ka. Ne en Kenya, Uganda, ne dhi nyaka Rwanda. Omiyo sama ni iketo kogno migawo mar kelo pesa no kata ka hola no ne wan gi geno ni wadhi loso SGR mane dhi tudowa gi pinje ma oko gi mondo mwandu mang'eny ne wuok e ndara ka dhi rewo. Hawi marach pinje mamoko go nodhi oringo wewa. Aparo ni kane giyudo ni nwamedo lieko bech project no mwang'awo mal ahinya ma isebedo kiwinjo ka wapimo SGR wa gi ma Tanganyika ma en electric to ni beche ni piny malo marwa. Omiyo mibadhi moro nitie manogo tach kanye. Mane adieri makende. Mak mana ni kama koro wachope ni ka korigo wafaini SGR ma kamoro e dwe ka dwe pesa motiyogo e yor teneni recurrent cost mare oingo pesa mochoko. Tieni en SGR makelo mana lal to en gop jo piny. Wadwa timore nade. Sa paro ni en bura manyaka wabed piny kaka jo Kenya wawach gi jo China ni kamoro ne ok odonjo yo makare. Kamoro onego wang'iya ni yo machielo magowi ni nyane kaka idolego. Nikech kogika makoro ka ok ichudo to atamalo 1.3 billion ok en pesa matin, en pesa mang'eny. Koro nyaka bed ni waneno ni to wanyalo timo. Nikech 1.3 billion is a lot of money. Ma dwa tiyo go e yo mo machielo. So aparo ni mane kama pek nitie waparane kaka jo Kenya ahinya sirkal masani mondo migi ne ka ginyalo wuoyo gi piny mar China. Mbaka inyalo go mawach ni oyo wang'ad lamba lal. Nikech kamoro paro manwa paro ni ok okonyo wa duto pinje moko mane wan go paro bende loko pachgi. Ka ok kamano to gima duong' moloyo en ni waneni to ere kaka dwa mi SGR no obed ni onyalo bedo economically viable.
ma onyalo konyo jopiny, ma onyalo bedo ni en gi dich mar mwandu moting'o mopogore gi michuno go ji kata jo ohala ni nyaka ket mwandu gi SGR. To mano nyalo mana timore ka bende wapenjore penjo matek. Ni sama ne igo kwan miwach ni gini nyalore. Jogo mane go kwan mane wacho timo cash flow management projection ka wacho ni Kenya biro nyalo chulo ma. Be ne ging'e ni magi nyalo bedo. So aparo ni magi duto ochopo kama koro nyaka wang'igi nikech koro en msigo ne ja Kenya. Ma pesa ma kamoro watemo ni mondo wakungi ka waduoko budget piny. Koro chako lal e yor SGR mich kwa chulo gowi ma kamoro gimo konyo wagonge. Kaeto maduong' moloyo thoth gope ma wan go gi gin currency ma oko. Moko ni dollar, moko ni Chinese yuan. Sama ikawo gowi currency ma oko, gowi no ichulo gi interest kendo ichule currency ma ok mari. Ka Kenya shilling medo bedo ma yom kako medo ni to koro tieni gowi no medore ahinya. Omiyo nyaka wang'i bende kaka wanyalo neno ni currency marwa ma Kenya shilling otegno. Aparo ni mago e paro ma wacho. Ero kama na inye wacho kanyo weche mibadhi kata mana kopogre gi weche mibadhi akeni kata mana weche dibed ni piny Kenya waholo kata mana omenda mathoth nikech kineno kata mana SGR mano gedo mar SGR ma bende piny Kenya nagero chakre kuwuok Mombasa nyaka Naivasha nagikwayo hola mar siling $500 trillion mano trillion nus mar siling trillion mano nyaka gisani no kalala osebedo nyaka sani ne lala mathoth ka bende giwacho ni e kind thuolo hiko hala mabende norumo mano dwe mar 6 mar higani ne giyudo lala mano mar bilion 18.5 to king'iyo lal ma giyudo gi omenda mabende donjo negi omenda mago mag kago mating'o misike kanyakla kod jowuoth na giyudo omenda maromo siling bilion 15 makoro nyiso ni kikompare nengo makamano wantiere gi lal mathoth dibed ni kopogre kata mna gi mibadhi bende waholo omenda mathoth daktari. Kenya ose olo pesa mang'eny e ndalo mokalo. To an ok olo pesa to krach. To gimotim gi pesa mool ema kelo wach. Kiole to nitiyo kode maber kaka nopange maonge mibadhi. To diko nitie nweng'o michulo go gopegi. To jogi nenre ni kanoole to ne okoti kode kaka nochane. Emomiyo gopegi nitie. To kik wabed ni wang'iyo ni sani nikech kane jogi odeko mar chudo owinjo non ni to ang'o miyo ne gideko. Dipo ni en chik mano wach ni duok misigo Mombasa ni ema no mono gigolo pesa malong'o maginya chudo. To samoro bende dhano bende jwaria samoro ne gina gi pesa to ok gidwa chulo e gimiluongo ni sabotage nikech policy manyien ni ok gidwar. Koro nonro winjo tim kanyo malong'o but Kenya pok ochopo level ma olo gope minyalo auction kamano. Mana kamanya kwa Ramogi Tv kapok wakoyo matini wasomo kwa kuom ote mabende iyo rabro chako kod mbui maro mar Facebook mabende yudo wa achiel kachiel neno kama kuom bende sasimo paro kalore gi penjo kata mana thor wacho marokinyi makawuona thembo kowili iwacho neno TV mar Ramogi e yo maler ka bende wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ne otugo kodwa ka bende iwacho ni notugo kodwa Saidi kalore gi wach mar Haslacha wacho ni adiere mar wach en ni ohala bende tek timo ipacho kaindi. Javana Sorejo inanen mana kiwacho ni litni mokalo. Injinia Lazaro Kanyamboki iwacho ni uchumi mar Kenya ochomo kamarach. Iwacho ni ineno ka IMF sound warning manna gioro kata mana CM mano kaluore kod wach mar uchumi mapacho kaindi to the other international lending institutions. Bende wacho ni yuak matamre gi nono. Baba Twins maro nyinjo imbe wacho ni uchumi mar Kenya ochomo kamadiny mana kaka jatend piny Kenya iwacho ni koko yao paro mano mar keto tich obed mayot obiro bedo matek kodwa kamano ka divinjo kata jatend piny Kenya kaka naloso osingo ni ochumi biro berore e kind thuolo mar dweche 3 mabiro koro wabiro bedo iti gi wang'i mar neno kaka okang' makamano biro bedo kabedo. Sam Jakom iwacho ni oyawre gima dhiera en ni Kenya ka en ni wan koda geno ni bech gik moko dhi dok chien en mana ni sani sukari inyewe nengo mar siling 320 mano kila riyo koso
nyalo mana somo paro makamano kaka mano meda oro ote mage biro somo ote makamagi kata mna kawana wawuok e yweyo matin mabende wadwaro kawo gi sani kik dhi mabor. Be ing'eyo ni kong'o kawo dakika 6 kende mondo chak loko bwongo? No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Tumdag mor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, sa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina ni Helen kutoka Western na nimeshinda, na naambia tu hao wengine wenye wanashiriki nayo watashinda. George Dongo kutoka Katanga, na mimi nilikuwa nimecheza Major League Jackpot. Mimi ni msidi wa 150k. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Piga sherehe na kesho ni Monday, na piga sherehe, tupige sherehe, na piga sherehe, kesho ni Monday, na piga sherehe. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Bonyeza *811 344#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Mana kamanya kwa Ramogi Juanga machiegni e okang' mar ariyo. Ponono no kiriwori kodwa pod wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo chenro mar Musa Beach mar Onyanga. Aneno kanyo ka dakika en 20 modong' mar mondo mi wachop mano sa beach mano mar Onyanga. Kiny ma kawuono ponono no kiriwori koda antiere koda welo mabende wasomo godo paro kaluwore koda pek mar ngima. Penjo mabende wapenji kanyo en ni ochumi mar piny Kenya
ochomo kanyo. Biro bedo kwa somo gi kind thuolo mar dakika 20 ma bende odong'. Ponono no kiruori koda e studio antiere kod jolony e weche mago chumi. E studio mar kaunti ma Nairobi ka antiere gi Daktari Duncan Eli. Kanyakla kwa jatimo ohala e chiro mar Toi mongere kaka Pamela Akinyi. Okinyi makawuono bende oyudo thuolo mar twak kod FCPA Hesbon Omolo. Achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa ka bende watudre kode e lony manyasani mano yor Zoom. Hesbon mana kachako kodi nitiere achiel kuom joneno magwa ma bende penjo ni nang'o mene ka nengo mwandu gik moko ndike gi dho ngere lakini abiro temo lose gi dhowa mano dholuo. Openjo nang'o mene ka nengo mwandu ma gik moko kuom ranyisi e higa mar 2020 kana korona nantiere piny Kenya. Nengo mar mauta ni neno kata mna kwa nyiew e bwo siling 100. Sani en higa mar 2022. Mauta mar petrol lita achiel e nengo mar siling 179. Sani kata mna ka wan idwoke mana mos siling 5, siling 3. Nang'o mene ok onyal dok nyaka e nengo makamano. Atemo lose. Aparo ni nengo gik moko kosechako dhi malo tek ahinya mondo gidog piny nikech garama mar dak kata mar ngima bende dhi malo, uchumi bende dongo, omiyo gibiro dok piny to ok mang'eny mana matin. To nitiere gigo manyiso ni wan e akerekeke marach. Kisomo gazet ma kawuono wachonwa ni kambi maloso yedhe machalo kaka Augmentin mwamuonyo sasa ma wiwa barowani odaro we loso yath Kenya ka GlaxoSmithKline dar dhi e piny machielo nikech nengo mar ohala gi bech cost mar loso gik ma giloso go ni malo maingo pinje moko. Ma ema nyiso ni wakoro wakawo tich wadaro thurwa ka watero piny machielo. Mano otudore gi nengo mar garama miwinjo japiny wacho to ang'o miyo bech gigi dhi adhiya malo to koduogo to koro ondesre mana matin koduogo piny. Paro ni nikech iwacho ka wachako chenro ni uchumi mar Kenya dongo. Kaka uchumi medo dongo e kaka bech gik moko be gradually medo dongo. Nikech gima ne nyalo ng'iewo gi siling 5 kata siling 10 nyoro, koro kawuono kata bang' higni moko 5 iyudo ka koro mondo mi iyude itiyo gi siling 15. To kopogore gi mano iyudo ni kamoro bech gik moko ringo malo moloyo kaka yuto kata nweng'o idho. Mane makelo inflation cha. Omiyo as long as pod wan gi inflation kamedo dhi kamano, bech gik moko pod biro medo idho to kata kantiere fuong'ruok matin to ok bibedo fuong'ruok mang'eny. Mana momiyo ka dok mana matin. To samo idho to idho kabisa nikech iyudo ni kogol gik machalo subsidy makoro gole mafuta cha to ok en mafuta kende. Odhi oketho bech gik moko mang'eny. Kidhi e factory itiyo gi mafuta no kata diesel sama iloso gik miloso. Stima nitiere bende matiyo gi diesel, ahinya jogo ma tiyo gi thermal energy. Koro magi duto te kiriwo miyo nyiso ni nengo kata ngima kata garama dhi malo. Kata mana japur, sama puro puodho, okawo diesel ole tinga. Gikone kang'o uso mwandu ne nyaka ong'e ni wach mafuta ne mano otiyo go cha bende oduoko. Sama odaro gi otiyo gi mafuta ko otiyo go e transport. Gigi duto te iyudo ni medo iluongo ni multiply effect. Koro iyudo ni omedore ma the time ma mwandu koro chopo e duka cha to beche koro idho malo and dok ne piny bedo matek kata bed mani koro nafuo yudore bang'e. Koro gima nyalo konyo en ni sirkal oket chenro mamiyo pesa bende bede mang'eny ofuku dhano. Yande na winjo jasiasa moro kawacho ni pesa ofuku Yesu e chunyi kaeto moge mesa. Gik moko adek gik malich ahinya ne japiny. Koro kamoro daher jiwo sirkal ni giteme keto pesa ofuku jopiny gi chenro makare. Giteme keto moge mesa gi chenro kata support subsidy magimiyo jopur. Kaeto Yesu e chunyi to koro mano to kindwa gi Nyasaye ng'ato ka ng'ato. To mano. Ero kamano ahinya. Keni daktari nitiere gi wach minyalo mede wi wach ma kamano? Gima nyalo wacho en ni sama bei osemedore, gima owinjo sirkal otim en ni gilos chenro mar ohala mondo jopiny oyud yo magiyudogo pesa e chenro makare. Nikech sani kane ing'iyo gimiluongo ni Fuliza, jopiny kawo gope mang'eny e Fuliza ka. Tang'o momiyo ma timore? Dwaro marwa ng'eny maloyo nweng'o marwa.
koro sama dwaro mari ng'eny malo nueng'o to nyaka koro imany pesa e nengo mamalo kaka Fuliza. Koro winjo sirikal te otem mondo olosnwa arita maber ma wanyalo timogo nueng'o magwa makoro ok wabede gope mang'eny. Erokamano. Pamela Hesbond gi Eli jolony weche mag uchumi osekwayo kata mana sirikal singo kata mana gima sirikal nyalo timo mar mondo mi ober ngima oganda ma pachoka. Kenin kaka jo ohala matimo ohendni matindo tindo, kwayo mari makende ne sirikal dhi bedang'o? Kwayo mara makende ne sirikal an daher wacho ni kaluwore gi kane giwacho nitiere dhulu moro wacho ni wacho to gitimo opogore. Wacho to gitimo opogore. Kik ihero jatendwa maduong' nohero wuora, no ringo mbele go wuora, no bro timo maber. Koro duwa yudo ni owacho to kotim. Matine ni owuondo wa to gima neno madhi timore Kenya ka ni wuond mang'eny be kobedo ahinya to ji biro chaye. Koro wan wakwaye mana gi ng'uono ni konyalo yie to tim gima nowacho cha mondo singo obed kuom dhano manie e digri mapiny cha, mondo kata ka koro otemo nogoyo koni koni to timore nade oyudo kamosoe wiye. To ka ok onyal timo mano to waneno ni kare notimo gimoro mar ni wacho to gitimo opogore. Nohero wuora ma ok bi nyalo jo Kenya mzima. Mana manya kwa Ramogi Juanga parni chino marumba kwa Ramoka bende waja tudre kwa reporters magwa mabende nitere kwa gwenge bupogro pogore marmo na meja penyi maneno wa ini bende nyiswa pachi moko bende asamoka kata mnajogwe kuma bende nitere kwa gwenge bupogro pogore bende ginyiswa pachi gikalu rekoda ridro kumaro chumi pachoka inde gisani ye na marmo na miadia county ma Homa Bay kama jafombo marwa Ali Abich nitiere marmo na miasume paro kalu regi medro kata mna pek maro uchumi maro penyi Kenya ochomo kanye. Ali Abich nyalo mnasumo paro gi jodak e county ma Homa Bay. Erokamano Sharon nayudi makare kaintie studio maro Nairobi wantiere county ma Homa Bay kandi kama odhiro nyime ko twak ma wan godo Ramogi TV kawuono kwang'iyo chal mar ochumi mar piny Kenya ka ji osebedo ka ywak kalore kod ngima matek kendo an ka kod moko kuom jopiny ma odwa gogo mbaka matin mondo ginyiswa ni to gin gineno nade kalore kod uchumi mar piny Kenya masani koro oganda mathoth ywak ni omedore ahinya to gigo eko ma itiyogo mapile ma ji tiyogo e udi kaachiel kod nengo mag mafuta kaachiel kod gigo moko machuno ma oganda osebedo ka tiyogo kinde ka kinde. Jopiny osebedo ka ywak kendo ma an ka kod moko kuom jopiny kaendi modago kodgi mbaka ginyiswa ni to gineno nade nyaka ne jatend piny ka otelo uchumi mar piny Kenya chalo nade kalnegech ndalo mano timo campaign mare no singo mar duoko piny nengo mar garama mar ngima masani koro idho osebedo ofis nyaka no chamuma jopiny neno nade kalore kod tich mosebedo ka dhi nyime kaachiel kod neno ni uchumi mar piny Kenya odok piny. Biro chako gi nyingi tinyiswa ni kaka achiel kuom jodak ma entiere boma Homa Bay kaendi ngima chalo nade gi piny Kenya gi samo loseniendi. Erokamano gi nyinge luonga ni Simeon Kwach an jahala e Homa Bay ka kendo adak e Homa Bay. Mano nyiso na ja Kenya piny oko osebedo maber ahinya to ne wageno ni singo mane jalup ker by then makawuono en ker mar piny nomiyowa ni within 100 days wabiro neno lokruok e weche mag uchumi nikech kende te ywak mar siasa mane wantiere ma 2022 was all about how to revive the economy of this country. Ko wang'iyo to waneno ka onge nikech gigo ma determine the change of economy poko dhi maber nikech wachalo kaka weche mag fuel will always determine the cost of a living mar piny. Seche ma en malo iyudo ka gik moko bedo matek nikech it's fuel ne mitiyogo in as a way mag ko mwandu to seche duto modhi malo it means ni garama be nyaka dhi malo. Omiyo waneno ka the basic commodities ma dictate ngima mar dhano e piny on a daily survival poko dok piny and mano miyo ywak bedo mang'eny miyo jopiny pod ni mana gi pek. Kwang'iyo kawuono it's only in Kenya ema sabun inyiewo siling 250 e bei matek moloyo e pinje te mani kata East Africa. So generally Kenya ok ni mayom in terms of economic status mag oganda ne.
Nitie gigo eko ma oganda tiyogo e pile udi machalo gige mok kuon gi gik machalo sukari mo gik mitedogo pile pile udi gi. Ogeni kaka un johala ma Homa Bay kaendi bende neno ka gigi ki nengogi ingo jopiny to en singo mane ka jatend piny kane otimo kampen osingo maduoko piny uchumi mar piny Kenya. Bende neno ka sirikal mare ni kod thuolo mar neno ni ngima obedo makare molo kaka en gi sani endi. Ka chako gi mwandu mwatiyogo pile ka pile, waneno ka piny medo bedo matek nikech ngima medore. E seche manyocha wa campaign, we were having a subsidy. Kendo mogo ni yudo ka no they half the price. But kawuono nikech the subsidies go no goal, yudo ka mogo odok kawuono en 200 shillings per kg. So it means ni ngima medo ridore. Nyo waneno ka jalup president owacho ni fertilizer koro timango ochiwo. But mondo mi fertilizer ni obed effective today, okonyal bedo mayom because farming is a process. Mondo mi wabedi ki the end product ma en koro en mogo, it means it will have to take time. So aneno ka measures okaw mapiyo, it means ni jopiny pod manadok inyore makata e kelo weche mag fertilizer gi today. It's a long term, it's not a short term. To kawuono kama piny ochope gi ji, waneno ni mondo mi wayude a possible solution, mondo mi dhano bede relieved, nikech kwang'iyo rate of unemployment ni malo. See yudo ka most of the people are surviving below $1, and when someone is surviving below $1, it means ni ngima nyaka bedne matek, nikech kawuono a $1 goes at 100 and something shillings. Then ang'o nyalo nyiewo with 100 shillings? Kama kuon kende is 220 shillings. So it's a problem. Sharon bende an ka kod achiel kuom japiny ka ibiro chao gi nyingi ting'iso ni itimo ang'o e boma ma Homa Bay kaendi, to pachi en ang'o kalure kod twak ma wan godo mwang'iyo godo chal mar ochumi ma piny Kenya masani koro oganda mathoth ywak ni malo kabisa. Kadhi e nyinga an Velma Atieno, adak e kar dak ma Homa Bay e Shauri Yako, lakini e Homa Bay town ka an gi hotel. To wan jo otende matindo tindo ngima osebedo matek kodwa nikech kama wause chieng' uchumi oidho, bech mok idhi oidho, bech mogo bende oidho, ngima koro tek kodwa waju biashara matindo tindo gi. Koro jatend piny nyaka ne dhi ka otelo, uchumi pod ong'awore ang'awa, to nowacho ni kodonje president to wan jo biashara matindo tindo gi wabro yudo kaka wanyalo konyore. Wawinjo matek e kar dak ma Homa Bay ka, wan matek kata mana kaka wapuk gik moko, kar yugi onge, kama wanyalo loke onge, wan mane chieng'. Koro jatend piny ka winjo jo Homa Bay to kele resruok ne jo Homa Bay. Jo Homa Bay ni matek, wan matek, ngima tek kodwa. Iwacho ni in jahala mar hotel e Homa Bay kaendi, ukang'e ni sani customer magu moyudo chalo nade, to kalure kod ngima matek ni bende umedo nengo mag chiemo ma uso ne customer magu e otende ma untiego e Homa Bay kaendi? Wamedo nengo mag chiemo to ok nyiewre, customers onge nikech ngima tek. Ng'ato nyisi ni ochumi oidho, ok ochiem, chiemo gi watedo dok adoka ot. Kaka watimre gi nyithindo onge, uchumi oidho nwa, ngima tek ne jo Homa Bay sasa, kamoro amora ngima tek. Koro kaka wan jo otende wawinjo matek nikech mo oidho, mogo, sabunde matindo tindo, gik moko tek, ngima tek Homa Bay ka, wan matek e piny Kenya ka. Kapok awe bende an ka kod achiel kuom johala kaendi, ibiro chao gi nyingi ting'iso ni kaka achiel kuom johala Homa Bay kaendi bende neno ka jatend piny kane otimo kampen mare nosingo maduoko ngima piny bang' ka osekawo telo. Sani odhi nyime gi tiyo kaka jatend piny Kenya mar abich. Uchumi mar Kenya neno ka chalo nade gi sani machiegni? Gi nyinga iluonga ni Beauty Zakinyi kata Nyaimbo. Auso rech e chiro ma Homa Bay ka. Uchumi mar Kenya odhi marach, onge tiende wuondruok kata onge tiende wuondo jatelo. Nosingo nwa ni kobidonjo within 100 days odhi duokonwa gik moko piny. Sani wang'iyo sukari kilo achiel at 210, oduoko koso medo. Wan waonge ber mwawinjo kata achiel. To gima mora, an awuoyo kategno, gima mora ni chalre korgi gi korwa. Koro gima lamo, ken ng'ama winjo wach, oinyo wa koni gi koni, chalre to romre, kata no kagone kura koda dagone kura, koro wan marom. Odog chien mondo odog e drawing board, ong'iya ni to ngima motero wani, oinyo wa koso loso wa. Wan gi nyithindo madhi school, onge kaka inyalo ibiro chir mo ing'iyo lita achiel siling 420. Onge gima inyalo timo kata onge pesa minyalo kano mitero nego nyathi school. Wan Ruto inyo wa in short.
Sharon iwinjo ka chiel ka moko kuom jopiny mago mbaka ywak ka gigolo pasgi twak modhigo nyime ka bende gin bende giywak ni ngima osebedo matek kendo kwayo margi en mondo jatend piny Kenya William Ruto ochop singo manogolo e kinde manotimo kampen mar duoko ngima piny mondo garama mar ngima masani koro giywak ni odhi malo ni odog piny mondo chenro mag pile kik rochere. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich kuom chwalonwa twak e kaunti ma Homa Bay. Wawinji e yo makare. Daktari winjo kata mana kaka miyono ywak matamre gi nono. Tuo ni Ruto hinyogi. Mano wach matek manade ni. En mana ni ochumi mohidho. Koko mano ano ka bende saa ringo mapiyo. Wadong' mana gi dakika 4 to watieko twak makama. Biro chuonu thuolo mogik mar mondo mi usum paro mogik kaluwore gi thuond wachwa mar okinyi makawuono. Pamela, dong' achak kodi. Naam. An kawuoyo mandanga wach matieko godo. An akwayo President wa kadipo ni orwako law moinge olon law ene wuongo kendo wacho ka yo wang lit na nikech kaluwore gi kaka uchumi koro dong samoro sete mana tiyo ndalo 30 to bende wacho ni uchumi bende nokoyudo matek ok watamore lakini law nenre nok ne mare mana kamano Eli kotieko chenro gima bro wacho na jo piny ni nyaka kaka awacho pile nyaka wamed mana rido okanda chike moko ma inyisowa ni gik moko biro dok piny kata geno ing'eni omiji mbolea to samoro koth mar pur onge omiyo an gima kwayo ni dhano oyaw pachgi giyud yore mamoko ma giyudo go nweng'o kaeto watimo tegno wabro mana kalo tem masani ntieni. Erokamano. Erokamano ahinya. Hesbon kadok iri nyalo mana wacho wach ni mogik kaluwore gi thuond wacho mar okinyi makawuono. Erokamano ahinya Sharon. An adwa manyisa nyikwa Ramogi Ajwang' ni wach mar chale to rome to wae kaka kech kayo opogore kaka kayo ng'ama chielo kata obedo ni en kamoro amora wane ni watemo loso kit ngima obedo maber kik wabed abeda joma wenge gi yepo bang' go kura to saa ko kura to wamanyo gonya ka bang' kura rumo to wachako ywak wayier jotelo makare kendo wuok ok wayier jotelo manyalo konyowa. Maduong' en ni wami jotelo manoyier thuolo koka gikawo dwe achiel. Gima important en giket chenro makale mabiro loko kit ngima jopiny. Mogik wan e dwe mar breast awareness cancer gi liver cancer. Amedo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ahinya jogo ma mine kata joma chuo en dwe ma waparo ni tuo mar cancer chendo teme tim screening e dweni ka wamedo jiworego nikech tuoche gin achiel kuom gigo manyayo dongruok e kind oganda. Ka kamano tamora ahinya kendo ageno ni nyikwa Ramogi Ajwang' wameduru mana tiyo matek tatieko kawacho ni GMO to ka support kadibed ni thuolo machielo wanyalo wachno wach mar japur imiyo kodhi maka gikiga msimu manyien to konya pidho mano bende medo dhier thurwa ka aparo ni mane wachna mawem ka kamano kamano Sharon e thuolo migwela mondo mowuogi nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ang'eni wach GMO nyaka ni mula. Erokamano chieng' moro koyudo thuolo biro gweli mar mondo miduogi imbe ndo wawinje pachi kaluwore koda kodhi kanyakla kod chiemo minyino mong'ere kaka GMO. Wagoni erokamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi makawuono. Kok manya kor Ramogi Ajwang' kapok atieko chenro makama weso mane moko kuom ote ma bende ioronwa. Moko kuomgi ibiro neno e TV ni kanyo. Mana kinyalo ketina moko kuom ote mar mondo mi wasom mondo watiek chenro makama. Penjo makawuono nwa penji ni ochumi mar piny Kenya ochomo kanye to benani ka moko kuom bende osedonjo mar duoko penjo makamano. Jona Gire wacho ni wan gi geno podi gi sirikandwa ni iwacho ni wan gi geno gi sirikandwa ni kaka wan jo Kenya kwanza wabiro keto gimora mora e yo makare. Erokamano ahinya. Jano machielo Vitalis Ochieng' wuod game Karariu iwacho ni biro bedo mana higa manyiena. Iwacho ni biro bedo mana higa manyiena ka chambwa manie puothe osechiek moridhi. Matek EPRA bende som budget gino mago wang'iyo godo kata ochop 250 e lita. Iwacho ni okobadhowa ma e Kenya mwadakie. Erokamano ahinya. Jano maro machielo Murinet Otieno iwacho ni pod wamedo tweyo okanda ngima osemana idho chuth okane kodhi dok penya. Mano pach Morin Katieno.
Eriko Keyo Kizito wacho ni ochopo kama koro oganda joluo oti kod resources magin godo. Puothe duto mantiere e tie nam kod genga aoche man kod pi mondo koro opur. Rabuon makabondo en mwandu maduong' makomede ndhadho to nyalo kelo resruok. Michele makano bende ojiw pur mare. Bando maoyoma seme kod kuonde mathoth e gwenge mag Kaluo omisir motegno. Akenya kor Magajuang gweng mabendi wuoke upidho ang'o. Jack Nyarmudi wacho ni not so soon. Remember gima Gachagua kod boss Sholei nowacho, not this so soon. Eka dwa idho gi kaka neno kaka cases mek jotelo mag jomibadhi bende bedo cleared e courts ni. It will be harder than we thought. Ako mana governors make counties wa mondo ema olokie paro kaka digi develop counties wa for our own benefits. Paro mabendo somo gin paro makare nyakoro Magajuang kaluwore koda thund wachwa marodu chieng makawuono. Kata kamano no ka saa bende osekadho dakika achiel tok saa 5. Manyiso ni bed watiko chenro makama. Chenro mabende nochakre saa 10 mar okinyi gi sani watieke gi kidieny mar mbaka oromo. Erokamano nyakom tudre kodwa chakre okinyi nyaka sani. Ne welo magwa agoni erokamano kuom chopo e studio marwa. Janino mar Ramogi TV kaluwore gi ote mabende ioronwa wagoyo erokamano. Elojo wetewa mabende nota chenro makama chakre okinyi makawuono. Cleophas Oluoch, Joyce Oduor, jogo picha, jomak duol, directors agoni erokamano. Kiny bende odiochieng warada ka Ruoth Nyasaye oteloni tam bende otelona. Ibedo odiochieng makare. Nyinga Sharon Ng'ao. Jawasiki maduong' ahinya e piny kae ma en an. Abo konye gimoro amora. Zoom. Tap kidwaro in kawa gimoro amora maber mar ntiere odni astiring. To kibiwuok e town ni kende. Adhi nyiso jodalawa gimoro amora matimre kino. Adhi nyiso gi gimoro amora sani. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Unajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono